Giluoro ni chunygi kidek jony e kor yo. Kapimo gini kodhi kamano to obiro miyo nyithindo kata jonyuol moko chunygi biro chido kendo gibiro weye kore. Jonyuol to kod jotend skunde koro kwayo mondo omany lai mopie manyalo konyo jokanyo duto bedo e twech achiel kod lony ewi competency based education mondo lai manyien mar somoni ochop kare. Kwayo mara na sirikali mondo giwuoko gipuonjo jonyuol mana ka gipuonjo jopuonje bende mondo ng'e kaka gidhi handle nyithindogo mondo wambe jonyuol puonjo mondo wang'e ni nyathino kodhi dhi timo STEM ni oting'o gima kama. Dhano wan watera tera koro jopuonje go dhi bire mabiro nyiso wani nyathini nitie koro waneno ka bere gima kama. Kata ka nyithindwa mokwongo donjogi ochandore to maybe maluwogi koro mondo understand gini mondo gini obed maber e pach jonyuol gi jopuonj. Kunde mamoko bende nyaka ikre kaka koro gibro luongo jonyuolgi mondo giketgi e lony mar winjo kaka somo ni bro dhi nyime, to mano nyaka timre machon kapok tamo dhi ahinya, to en system maber moko onego wawe dog chien. E kinde ni machendo mar rwako jopuonjre ma klas 10 e senior secondary dhi nyime e skunde mopogore, jonyuol to pod ywak ni gionge kod ng'eyo moromo mar winjo lai manyien mar somoni. Koro gikwayo skunde kaachiel kod sirikal mondo ket chenro manyalo konyo gi winjo somo e senior secondary. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.